BC. Komachielo eni yuarok mapek no wuok e kar dak ma Jericho ma yudore kaunti ma Nairobi. Bang' kweth ariyo rem chopo winjruok ewi wach lowo moro ma yudore e kar dak ma kono. Kaka jafwambo marwa Anthony Achayo lero, kweth go kwayo tend kaunti no mondo owuog oko kendo kel kwe e kindgi. Kweth ariyo mawuok e kar dak ma Jericho nobedo gi yuarok mapek midhiambo ma kawuono, mae bang' kane gikoso bedo gi winjruok e wach lowo. Gino mochuno bila mondo chopie mondo kel kwe. Yuarok no muoche kin jodak ma Jericho kaachiel gi oganda jodin Islam manoriko ni alam margi magodhiambo ka kweth yango ni mano lopgi. Jakom jodak ma Jericho lero kaka lobno noteng ne nyithindgi kaka kar tuge kinde gedo magute makono. Change of usage mtuoneshe stakabadhi. Na wote nimalize, tumetafuta title deed ya Jericho yote. Wanasema ni yao lakini hawana stakabadhi. Wanasema ni playing ground. Na wao ni tenant wa Kanjo. Na hii uwanja ni ya Kanjo. So Kanjo ndo walitupatia hii uwanja. Kata kamano, jakom jodak makono yango kaka weche noduogo lokre bang' oganda din jo Islam nosieko kanyo kagiramo ni mano lopgi. Katika stakabadhi za Nairobi County Government, hii inaitwa green spot ama area ya watoto kuchezea. Katika stakabadhi the Nairobi County Government. Korka korgi, jatendo gana jo Islam mabende neni kanyo yango ni gin gi oboke manyiso ni mano lopgi. Hiyo change of service kutoka kwa playground ya watoto into a religious faith organization iko wapi? Tukae chini. Na katiba ya 2010 ina protect kila Mkenya hata huyu mtoto. Sasa kuhusu huu uwanja mnauona hapa. Huu uwanja tulipatiwa na Kanjo 2007. Stakabadhi niko nazo. Uwanja ulikuwa wetu kwanza, ulikuwa ule, lakini waliokuwa mahakamani, waliokuwa mamlakani wakati huo wakabadilisha, wakatupatia document turithi huu. Kweth giduto nonyiso dwaro mar bedo gi romo mar kelo kwe kindgi. Ka bende gikwayo tiend kaunti ma Nairobi mondo konygi kelo kwe kindgi. Umeona hii shida mpaka Karawa amekuja. Hii ni makosa sana kwetu. Kwanza mimi najilaumu na inafaa pia nyinyi mjilaumu. Hatufai wakati huu 60 years after independence tunapigana kwa sababu ya shamba. Inafaa tukae chini tusikizane. Si kuja na kifua, tukae chini tusikizane. Hivyo tu. Anthony Achayo, Ramogi TV.